the training. Sirkal kaunti ma Siaya biro chiwo ne jopur mag kaunti no tan 28 mar kothe mag oduma kod tan 55.56 mag mbolea e chenro mar jiwo jopur e kaunti no. Gavana ma Siaya James Orengo olero ni ndalogi mag komo sirkal mar kaunti no biro tiyo kanyachiel gi jochiw thieth mochiwore mondo gineni gige pur ochopo ne jopur te kochiw thieth ma ibiro mi thuolo mokwongo e yudo kodhi mag mbolea. Ewi mano chenro no bende oriwo chiwo trakta mag pur manengogi oloyo shillings milion 69. The county government of Siaya has contributed Kenya shillings 166 million towards this program, which is expected to provide 110 bags of fertilizers to our farmers through the e-voucher system. The county subsidies being flagged off today is 28 metric tons of maize seed and 55.56 metric tons of fertilizers, estimated at a cost of Kenya shillings 54 million. This brings our direct support to farmers to Kenya shillings 69 million, consisting of tractor hire services, which is 15 million, fertilizers at 19 million, and 35 million to certified seeds.